Amosi ni misawa nyakwara mogi kendo machiegni e Kuku Mar Wach kama wadhi twak e weche mag siasa kaachiel kod BBI. Nyinga Chris Owino. Odiochieng' ma kawuono wan kod mor mar keloni moluor Babu Owino, jaod bura ma Embakasi East machiegni e Lolwe TV mheshimiwa. Erokamano Chris Owino. Nairobi Embakasi East chalo nade? Embakasi East wakwe kabisa. Gimoro amora dhi mbele maber. Tich manomiwa ema pod atiyo. To at least as at now, yudo ni out of 100% wasetimo gimoro 80%. Koro by the time ma 2022 bo chopo, boyudo ka kora setieko tich te 100%. Yes. Machiegni ng'eni wadhi loso e weche mag Embakasi East bang'e kanyo. Koro wadhi mana chake kod BBI nikech ang'eni ma the issue of the moment sani. Oganda usebedo ka wacho ni kelwa mheshimiwa Babu Owino mondo twak kodwa ewi BBI. Nyaka sani waluso kodini mana counties auchiel kende kuom counties 24 madwarore mar podho bill mar BBI. Emose podho bill makamano mano county ma Siaya, Kisumu, Homa Bay, Busia, West Pokot kaachiel kod Trans Nzoia. Ogai mar ODM Raila Odinga ne owacho ni en kod geno ni counties maromo 24 dhi podho bill mar BBI kochopo giko dweni. Be geno ni ma dhi timore? Erokamano Owino. Mokwongo ang'e ni counties madhi kalo BBI dhi bedo mang'eny maingo kata counties 35. 24 en mana threshold mapiny mwadwaro. But iyudo ni ka county nyaka ma Trans Nzoia kuma Ruto wuoke, deputy president wuoke, osekalo gini. Mano miyi signal ni at least ntiere hope maduong'. Wantiere gi hope ni counties malo 24, in fact mao 35 dhi kalo gini. Koro tuwan onge problem mora mora nikech most counties mang'eny sani katimo public participation. To ng'enygi moko dhi kalo kiny kendo next week bende, week mabiro bende modong' dhi timo, alafu gi week maluwo mano bende. Koro an gi geno ni BBI ni onge problem kata matin. Counties dhi kale double. Kapuri loso mani wach mar public participation, wayudo ka jolony weche mag siasa osebedo ka chayo mokalo county mag Luo Nyanza, Siaya, Kisumu kod Homa Bay ni ne gipuodho bill mar BBI prematurely. Ne ok gimiyo oganda thuolo mar golo pachgi nikech Raila motelo ne counties mag Luo Nyanza giwacho kamano. Iparo ni en paro maber mar kadho bill ni moko miyo oganda thuolo mar mondo golie pachgi? Ing'eni wach public participation ok ochuno ni kila ng'ato nyaka participate, but gina meetings miluongo gi MCAs gi other leaders and then you give your views, of which magi meetings moko nego bed ni nyawacho ni kata a whole day time. En gimoro kata mana 30 minutes to room, 1 hour to room. To kalure gi kaka wan mwagombo telo, to wawinjo ga mana such telo, to wang'ni waneno ni koro wakawe. Onego bed ni kaka wakale ng'wechno, onge ng'ata mapinge e Luo Nyanza e counties wa. Onego bed ni wan mwa set example. Nikech ma koro gima koro bire dala. Seche ma koro bire dala, wan ma koro onego bed ni walose mokwongo, kwa show examples maber to the rest of the country, to the rest of the other counties mabende dhi pase. Koro an gi pacha wuon ng'ata mapingo gino, apani obende oken ga kili maber nikech generally public participation bende gimoro mineno mwantiere mtandao ni, moro minene TV, mwaloso e rallies in different counties, mago tag in public participation. To at least sani ji ong'eyo gima BBI ni ntiere, gima BBI ni en, gima BBI ni dhi miyowa. Mano is the general knowledge mwantiere godo maber. To gima important kabisa ni BBI ni dhi kelo unity e pinywa mangima. Bang' yiero ka yiero joluo eminego, nikech joluo ema gina aggrieved, wan mimayowa bang' yiero ka yiero, to joluo gi eminego. Wang'ni ka wariwre mwacho ni awa onge tribe monego bed ni gore gimoro, donge ber moloyo mondo miwa avoid gimiluongo ni political animosity, lweny mwabedo godo bang' elections, post election violence. Thiwa eminego. Nyochi neno kaka baby Pendo onegi, ineno kaka Msando odhi mana ne wach elections. Koro gini kwa harmonize mwabedo gi unity dhi konyowa moloyo. Wach kendo mar mabende ang'eni bopenja mbele kanyo some of the benefits mwadhi yudo kaka wan jonagi. Idhi neno ni devolution, increment mar pesa osemedwa kaya 15%.
kadhi nyaka 35%. Mano nyiso wang'o? Mano nyiso ni schools idhi med gero. To kumoro amora migere skul, ikonyo jopiny. Nyathi mopuonji bokonyo a whole society, a whole community. To moloyo, kiyao dho gate mar skul, tiloro dho gate mar jela. Nikech ibodo ka criminal activities koro dok piny. Nikech ji gin enlightened, ji nyalo create jobs, ji nyalo yudo jobs matimo. Koro wach skul dhi konyo. Wach hospitals bende medo ger. Yath ikete osiptal gi mogergi. Wach ndeche bende iketo kanyo ma transport goods wa, transport nyaka ji. Miyowa easy access to wechewa mag biashara gi wechewa kuonde moko mwadhie mag tich. Kata wach security bende dhi konyo because ka road ber to accessibility ber. Kiwinjo ka ng'ato odek kumoro to police nyaringe kadhi konyo ng'ano kumoro ka ndara ber. Kendo wach mar employment within the county. Iyudo ni ka sani county employ kata ji 5,000 kata adek kata 5. To kwa medo 35%, matiende ni wa increase rate ma ji dhi bedo employed. Koro kane wa employ ji 5,000, wabo employ ji 15,000 or 20,000. Mano dongo konyowa in counties. Nikech ng'at achiel kobedo employed, taking for example ni average, a family wan gi ji 3 kata ji 4. Ka gin ji 20,000 kigo gi ji 4, mano dong ji 80,000 moyudo mabedo supported either directly or indirectly through ng'at achiel mobedo employed. Koro aneno ni en mana ni weche ng'eny, siasa bende ng'eny. Kik wamed siasa e gini osechoponwa. Waseyuak mang'eny, kodh mandas be osegowa kabisa. To wasebedo gi tabu wan kaka wan joluo. Koro joma pingo ni public participation, wawek bedo rieko. Gini osene, to wa make ga joke ni baba kose some. To wa assume ni gino ber. Nikech baba odwa the best interest for us. To ene leader manwa yiero ni represent our interest. Koro kose nyisi ni ber, inidwa ni manye rachno, idwa manye kanyi. Iwacho ni weche ng'eny bill mar BBI. Mana kaka jolony weche mag siasa kaachiel kod kweth ma kata jolony weche mag chike. Wacho ni gima nokelo Johan Kriegler e Mapachokae en nono tang'o makelo lweny tok yiero ka yiero e Mapachokae. To Johan Kriegler mano jal buche maduong' machon mar piny Afrika ma milambo. Ne owacho ni gino makelo lweny e Mapachokae tok yiero ka yiero en kuo mar ombulu. Inyalo nyiso nyakwara mogi maneni sani e Lolwe TV ni ere kaka BBI dhi kedo kod kuo mar ombulu. Gimomiyo wakwong wang'e ni ang'o momiyo ikwalo ombulu. Mane gimokwongo. Kik wang'e ni kuo mar ombulu biro en nadi, but what is the reason? Ang'o momiyo ji kwalo ombulu? Ji kwalo ombulu nikech position mar president is highly competitive. Idware kabisa. To seche ma ng'ato wine, iyudo ni ng'at moluze chande is a loser for everything. Koro a winner takes all. Ng'amo yombo chande kawe te. Mane gima wang'o iji. Koro iyudo ni ng'at madwa ni iyudo ka competition mar gino bedo malo kabisa nikech kila ng'ato dwa no yomb gini. To giwacho ni the end justifies the means. Koro gidwa ni giyude by all means necessary. To avoid this, BBI konyo gini nade. BBI will bring something to do with inclusivity. Inclusivity ni means ni jatol, jarabuon, jatok kodera, neno ni yawa. Position moro kacha omiwa iye ka. President wan godo, wan gi deputy president, wan gi prime minister, wan gi 2 deputies. Jakamba cha bo neno ni yawa. Jatol neno ni ng'at wani kacha. Koro onge political animosity post election violence mang'eny. Obendo kubed gi gombo mang'eny mar kwale. Jarabuon be neno ni yawa, wabe wan kacha. Jatok kodera bende wabe wan kacha. Jalang'o bende wabe wan kacha. Jaluo bende neno ni wan kacha. Koro by the end of the day, jogi te oket e iye ka. Kila ng'ato interest ne obedo taken care of. Koro gombo mang'eny mar kwalo ombulu kobiro gi mano dhi bedo modok piny kabisa. Nikech iboyudo ni the main key players mantiere malo kucho our kingpins. Iboyudo ni gin mosogi kacha. To gin maginya bedo gi paro manjore mar kwalo ombulu. Koro ananeno ni the reason momiyo nokel wach Kriegler is to find out ni ang'o makelo problems mag gorwok en kwalo ombulu. Because winner takes all. Sani nyaka opposition leader bende obedo provided for ni dhi bede bunge.
to dhi bedo gi shadow cabinet. Matiende ni gombo mang'eny dhi bedo matin kabisa. Gombo mang'eny ni nyaka bed kachande dhi bedo ma odhi pungua kabisa. Makoro inyalo singo ni nyaka Ramogi ni kuo mar ombulu dhi rumo kokal bill mar BBI. Mano to kanya promise ni kuo mar ombulu nyarumo depending on ji kaka jogombo. To Kenya ka bende ka ng'ato nyalo kwalo pesa double mag billions, dong mano ng'ama koro ombulu to gimo nyalo kwalo ahinya. Kore momiyo wadwa ni kwalre kaka jo onagi mwago kura maber. Ing'eni kigo kura maber wuok ma voter turnout en 100% kata 90% kata 99% konagi ka. Ng'at madhi biro ndak kwalo ombulu dhi bedo matek. 2002 nineno ka kwalo ombulu ne tek nikech nogo kura maber kabisa gi jo Kenya. Inya mana kwalo ombulu ka you are tending to win. Kapo ni nitie ranyisi moro ni nyaga yombo kata ise create perception ni nyalo yombo ikinyalo kwalo ombulu. But ko yombi kabisa to tek kwalo ombulu. Kore emomiyo wan kaka wan onagi adwa na kwa jo onagi kabisa. Wariwre uru. To nitie ga jok moro miwacho ni riwruok mar onagi mit moingo nyako man gang'o go siato kose wewe gi kanyo. Koro unity no kosebedo united maber maonge divergent opinions ma wan dhok mwawacho ten donje basket achiel tanya nyisi ni kurani kata kwale dhi bedo maonge nikech wabo bedo gi votes ma serious. Previously dong nwantiere gi Uhuru komakre gi Ruto 2017-2013. Sani ko Uhuru osewuok ir Ruto. Ang'o mamonowa ka macha ema nwayomboga kanwa onge jorabuon to sani jorabuon moko dhi donjo kodwa. Ang'o mamonowa yombo gini gokinyi mang'ich. To kami wacho ni jorabuon kodwa to jolony weche mag siasa wacho ni seche moko Raila bedo short played kaka ne onge ranyisi ni ker Uhuru Kenyatta kod jotelo mawuok e Kenya madiere dhi siro lwedo gai mar ODM Raila Odinga. Seche moko en namusro e kind ker Uhuru Kenyatta kod Raila kendgi. Kaka jaod bura ma Madhira Rigathi Gachagua owacho ni mano mos e kind ji ariyo to ok en mos e kind Raila kod oganda jorabuon. Gachagua ni mokwongo dami history ni mare nen Sonu chairman University of Nairobi ka. To ndalo kanen Sonu chairman ng'ani ema ne chiwo nyithi jopuonjre mane fight for the rights of Kenyans nikech gino ne chakre at the university level. To ng'ani kane poni ng'ato goyo moi ndalo cha to en modhi chini ya maji to en act kaka spy. Koro nomiyo nyithindo mang'eny noneg kabisa to nomiyo nyithindo mang'eny manotwe kabisa to nomiyo nyithindo mang'eny manoringo out of this country modhi oko ma lives moko bende nokethre kabisa. Koro en ng'at mokinya depend on his statements. En ng'ama kizungu dendo ni frivolous kata fickle kata irresolute kata cantankerous kata obnoxious kata belligerent. Yes. Mano kizungu Yes. dende kamano. Koro en ng'ama is useless. Okinya depend on him on gima wacho. To baba poko riwne ga lwedo ni wacho ni baba idwami. Baba dhiga kacha ka giwinjre gi team ne to pok iwinjo ga ni ng'ama sitting president support baba. Kibaki ok no support baba, Moi ok no support baba, Kibaki ok no support baba. Uhuru be kata koko support baba is not an issue. But baba osebedo ka win ga elections. But gima ber ni Uhuru sani at least ineno ka otend towards baba. To mano miwa dalili maber. Koro kikwa think ne Uhuru ni owacho ni maen mana mos. Uhuru be nyocho wacho maber no kodhi wene jakuo. Ng'ama lwete bith. No, dung jakuo to ng'ere. Jakuo ng'ere. Ing'e ni podi kiai but jakuo ng'ere. Koro gigini ka baba pok obedo ga supported to baba osebedo ka win ga elections. To Uhuru sani signals osend signals ni gini onyamiyo baba. To irrespective of that, the fact ni en kodwa kamano ber kabisa nikech konyo waya ng'ono. Konyo waya gimoro adi achiel. Nikech baba osebedo ga ka win to protection of votes gi. Rito votes wagi mosebedo ga tabu. Koro wang'ni kapo ni wan go Uhuru men commander in chief of the defense force to protect no mana votes. Wan ok odwa kata mondo akwal votes.
wayudo da votes mwayudo kaka mwayombo godo presidency, and then protect no votes, baba bedo president. Ang'o momiyo nyaka waket mana geno marwa kuom ng'ato mondo protect ombulu magwa kar keto chike malong'o mar keto weche makamae lai ni kura migoyo kaka Babu Owino idhi kwan. Kech kawuono en Uhuru Kenyatta, kiny en in Babu Owino, urucha en an. Ang'o momiyo dak waket chike madhi gayo ni kura ka ng'ato goyo to kura no dhi count at the end of the day. Chris, yes. It's only in Africa where people don't know how to count during elections. Ji forget kwano. In Africa kende. Recent elections matimre Africa ka. To Africa kako kiketo katiketo mana chik machalo nade. Kata Trump nyocha ywak kucho ni mae. To mach America machua democracy. Ka Trump emane ywak ni mae kura kocha. Koro Kenya ka ipani jogi nyatime ang'o. Koro nyaketo chik to mano alone is not enough. Yes ber, but is not enough. Nyake low chik no gi actions mi protect godo kuchi. Nkech chik tibo keto on paper. But koko bedo implemented maber. To implementation of chik ni yudo ni wadwaro bila bende kama nya konyowa. Donge mana diera. To bila gi ka onge kodi problem. Military ka onge kodi problem. Koro kanye kumwadwaro ne jatelo ni. Nikech obende interest ne nie gini. Ok ni interest ne onge gini. In fact, joma benefit most from BBI ni gin jorabuon. What create 40 more constituencies for jorabuon? Moko nego gigo jakom kata matin. Be okonego gitem loso marach kuom jakom. Nikech jakom emose yie majogi omi 40 more extra constituencies. Mano nyisi ang'o? Mano nyisi ni pesa mang'eny zaidi didhi central. Kendo mano nyisi kendo gimoro mar ariyo ni position mar prime minister ni jogi eminya yudo ni gibo kawe ga sate. Dong mana diera. Matiende ni wa create negi opportunity maber madhi konyogi e growth. To ka magi te ber ma BBI dhi miyo oganda mawuok e Kenya masawa, to ang'o momiyo ok gimor kod BBI as per se? Problem en achiel. Nyathi kinyuolo central, akia ni ginyiso ga nyithindo gi ang'o ka gitang'o ne picha baba. Nikech ng'ato kadongo to mana ni baba rach. Baba ni ok rach yawa. Baba osetimo ang'o? Baba osenego ng'a? Baba osekwalo gwend ng'a? Baba osenindo gi chi ng'a? Onge. Baba ni en ng'at mosebedo ka fight for the interest of Kenyans. Baba ni omake. To mak baba at a time ma Kenyans ne dwaro freedom. To no make mosoye nyake jela. Ko fight for the interest of Kenyans. Baba ni osedhi Manyani prison. Baba ni osedhi Kamiti prison. Baba osedhi Shimolatewa prison. Baba osedhi industrial area prison kuma nantie. Maneno nyaka kuma baba noninde. Nyaka kitanda baba pod nitie industrial area prison. Mana nikech baba ne gore ne interest of Kenyans. To kakoro ng'at makamano ma fast forward mo biro nyaka mbele. Ma baba konyo for the promulgation of the 2010 Kenyan Constitution. Mano kelo devolution, mano kelo Bill of Rights, freedoms and expression. Ma wa enjoy sani. Mokelo independence of institutions kaka mag judiciary, office of the DPP, and other institutions. Kama gie ma baba no fight mokelo. To baba ni igoye notimang'o. Ng'at manya presidency. Modwa no bed president. For the interest of Kenyans. Kaninde nyaparo ndalo coalition government. Ma baba no makre gi Kibaki in 2007. Ang'o manotimre? Coalition government no ema no nyuolo the most development in this country. To joma no benefit most gin jorabuon. Kata Thika highway cha dong dhi mana ka Central Province. No konyo gi kabisa. To mago gin ideologies mag baba. Wateme baba ni kata 5 years kende. Kenya okwa wind up. Okwa lor Kenya ni jakama. Sawa, mano kwayo mar Honorable Babu Owino, okwayo mondo omi baba thuolo, to mano en gima jogo ombulu ema biro yiero. Kapod wane wach mar BBI. Wach mar BBI, kaunti ma Baringo ne obedo kaunti mokwongo kwedo bill mar BBI. To kaunti ma Baringo ni ema jakom duond od bura mar KANU, Senator Gideon Moi wuokie, ma en achiel kuom jotelo masiro lwedo BBI. Manyiso ang'o kuom BBI e kor gwenge, to molo e gwenge mawuok e hoho mar Okak? County mar Baringo
nokwedo BBI, but ni neno politics mano team behind it. Ni yudo ni Murkomen wuon ne ntiere kucho, to Murkomen en ng'at Ruto, jatanga-tanga. Nen kucho modhi gi manyonge, momiyo MCAs, moloko pach MCAs. Ma MCAs okwedo gino. But on the other hand, county ma Trans Nzoia, kuma Ruto wuoke, okalo BBI. Mano nyisi ang'o? Okay. Nyakora wakao yweyo matin to ka waduogo to wadhi loso ewi chal mar uchumi Mapachokae kaachiel kod siasa mag kweth mar tanga-tanga kaachiel kod siasa mag riwruok mar siasa e kind duond od buche mag NC, Wiper kaachiel kod Ford Kenya. Kete mana e Lolwe TV. Machiegni nyakora ma en Kuku Mar Wach kama odiochieng' ma kawuono walose siasa Mapachokae kaachiel kod BBI, kendo wan kod mor mar bedo kod jaod bura ma Embakasi East moluor Babu Owino. Mheshimiwa kwa wadhi nyime, jood bura motenore kod jalup ker William Ruto mano kweth mar tanga-tanga osebedo ka wacho ni ombulu mar paro mabiro wabed kod penjo mokalo achiel kata multiple question referendum. Kagi wacho ni ma dhi miyo oganda thuolo maber mar yiero fuondni mag BBI ma gihero to kwedo ma ok gihero. Ang'o miyo un to upingo wach makama? Chris, wach mar multiple choice questions. En mana gima nawinjo kana timo KCPE. Iwinjo siepa, ka ok en school. Jogo kadwaro somo to gidoge school, ang'eni ng'eny gi ok odhi e school. Emo mineno ka koro gidwaro mondo migi questions, gi answer questions. Gimoro amora miwacho ni multiple choice referendums. Referendum bedo gi questions 2 kata 3. Kwa dhi mbele. Gik moko minyiso wa ni wakel multiple choice midwa mark makin scheme. Ung'iyo ni ng'ato yudo 40%, 30%. Ang'eni jogo pok odhi ga school. Joka wigi onge empty. Iwinjo. Koro ng'ama rieke kanyo pimna nyisa kata achiel. Nyisa ng'ata achiel kanyo to da pimi, adani ipima kode gi riekone. Odak kwa pim gin kech gionge kae. Koro mention ng'ata achiel, iwacho ni gi riek. Koro ng'ata achiel kende adani koro wapimre kode an Babu Owino. Koro wach ni en noyudo, wachak from primary. KCPE nayudo 403 out of 500. En oyudo ang'o? KCSE ayudo A-. En oyudo ang'o? A levels ayudo distinction. En oyudo ang'o? Actual science ayudo first class honors. En otima ang'o mokwongo kapok wawacho gima oyudo gino. Law bende. Koro an ng'ata achiel kama romo handle brains mag jotanga-tanga ka tenya ka Ruto e iye kanyo. Koro multiple choice mimiyo wani waonge school. Ng'ama dwa dok e school ang'eni pok jogo ok nolao tiendegi. Jogo emane mielo ngowlo moko ma iwinjo mane go mega 1 gi fanka tek. Class 7 to giweye gi kanyo. Koro jogo gidoge school mokwongo ka gidwa multiple choice. KCPE bende timo from next month. Bende ginyalo dhi kanyo giyud multiple choice questions gi answer. Gi idea moro ni kelo onge gimoro makamano. Constitution en clear. Referendum law is so clear ni referendum wayudo questions 2 kata 3. Kidwa multiple choice confusion mang'eny mano margi gilos margi gidhi election mar referendum margi. Mar jo Kenya to ang'eni en mana gimoro matin mipange tich. Gik modong' te nya bedo sorted out in parliament. Olo kelo several questions go. Gigo wanyalo resolve e parliament without wasting Kenyans time and resources. Gimi wachono mano pachi to anyalo penji kamae. Donge en ratiro kose chik ema onge matayo multiple chik no onge. Chik no onge ema gidwa ni mondo gi create. Chik no onge. To ka gi create nitie rach mane? To gi create gin gi numbers mane ma gida create godo chik no. Jalup ker kane timo romo kod jood bura Masira Lwedo ne gi romo jood bura 139 kuom jood bura duto mane od bura maduong' Mapachokae. Mano namba maduong'. Ni neno 139 no. Ni neno nyaka bloggers mane obet kacha nyaka koro ng'ane en MP Hassan Omar gi Mudhama. Mago gin MPs mage mikwane 139.
Wawek tugo gi ji bwana. Joka mano namba mano wachi. But gima nineno, kawe picha no mondo ikwane ji. Jogo gin around ji 70. Kikwano joma nitie kacha ka. Not unless ne gimit gi jomoko online. Haya, mano Mheshimiwa Babu Owino. To kapod wan mane kweth mar Tanga. Gisebedo ka wacho ni oket ombulu mar paro kanyakla kod yiero maduong' mabiro. Ka giwacho ni bago ombulu mar paro higani kendo bago yiero maduong' higa mabiro mar 2022 madhi miyo oganda Mapachokae ting' mapek. To king'iyo ni uchumi Mapachokae bende ok dongre maber kaluwore kod midhusi mar COVID-19. Dongi paro no ma en paro maber. Gino en kelo confusion ne Kenyans. Kantiere problem e Kenya, we face the problem to solve that problem. Kik wa postpone the problems. Iwacho gania ni in politics, war is inevitable. You can only postpone it to the advantage of your enemies. Sani the first things first. Ang'o mabiro mokwongo en referendum. Referendum no, constitution no, emwadhi tiyo godo to hold the next general election. Problems mwadwa solve. Kik wa postpone problems. Nikech kata 2022 no, pod wadani wa postpone problems to solve them in 2027. Wa solve problems now in 2021. Kwa chopo 2022, wadhi kwa onge mzigo mang'eny. Wadhi kwa yot. Mondo from there, koro wang'iyo mana wach development moving forward. Okinya wacho ni gino dhi kao pesa, moingo pesa maruto osemajo Kenya. Over 100 billion, 200 billion. To referendum to wadwa mana 2 billion. Abu kelo ni files kaera nyisi gik madhi mbele. Dong ing'e wacharori ni wuon kosikia gi Kimwarer. Gi Weston. Ana wacho Ruto. Koro Ruto mabiro biro complain kano biyo wach ni en. Dong. Koro Mheshimiwa, odiochieng' manyoro jaloso e lobby la Mapachokae Charles Owino kane twak kod achiel kuom od fwambo weche Mapachokae ne owacho ni ogai mar ODM Raila Odinga osebedo ka ok yombe yiero maduong' mar kom ker Mapachokae nikech jogo ma otenore kode ok miye paro maliw. Gin jogo matiyo kod nying mar baba e chwalo agenda mag siasa gin giwegi kar miye paro maliw mar bedo ker Mapachokae. Ang'o mi uwuondo jakom? Penje question mamit na sana. Ing'eyo, number one, kik ng'ata think ni baba en ng'ama stupid. Baba no ng'ama riek. The intelligence quotient mar baba en at optimum at every single time. Gima baba nyalo think while kneeling down at the floor mar Lake Victoria. Kata Ruto knya fathom, konya think, konya understand, ko stand on top of Mount Kilimanjaro. Koro kik wa make assumption ni joma advice baba ema miyo baba bad advice. Baba onge ng'at ma miyo bad advice. To baba bende ong'eyo sieve which advice is wrong and which is right. Ma emo miyo en baba wa. Nikech umiye wach to ng'e ni ma to bedo kama opime gi ratil. To ng'e ni ma to nyalo konya, ma to ok nyalo konya. Ma nyalo tero wa mach, ma nyalo tero wa e polo. Ma nyalo tero wa Kanan, ma nyalo wewa chien. Baba en ng'ama riek. Baba ong'e gima timo. Question onego bed ni ang'o momiyo pok wa win election nikech the deep state. Jogo osebedo ka kwalo ombulu to protect kwelo mar ombulu no. Emo osekelo nwa tabu. To gino kinyal miyo advice in any other. Koro wadwa ni wadwa advice na demo miyo wang'ni. Baba osebiro up gi best advice mondo koro makre go uru. Mondo koro onge ng'at manyalo kwalo ombulu no. Koro ng'ata oyiene chung nikech naneno osiepa ma Charles Owino bendo o announce no di chung, but it is his democratic right. Jo pinye ma decide gigi. Donge kamano. Okay, mano en paro mar jo piny mondo yier jotelo ma gihero. Odiochieng' manyoro bende duol mar International Monetary Fund IMF nyoro lando ni odhi miyo piny Kenya omenda maromo bilion 264. Penjo maduong' en ni piny Kenya osebedo ka kawo hola higa ka higa kowuok e pinje maoko. Bende hola ma piny Kenya osebedo ka kawo kata piny owacho osebedo ka kawo miyo ber ja oganda kata ja piny. Kose ikawe akawa mar tiyo kod an gima ng'eyo ni kiyudo leadership maber, jotelo kuyiero mabeyo nyalo konyo. An anyalo bet kae proudly tawacho ni asekonyo jo Embakasi East. Kendo anya kwano ni gik masetimo te kobiro wach kar weche mag ndara, gero ndeche, weche mag kelo pi, weche mag security, gero station mag polise makonyo ji mok mak jomer,
jomer go to nawacho ni kata abo waro ne gi changa nikech abe changa emomiyo abedo MP. To kiyiero jatelo maber mong'e ni nyathi cho onego dhi skul, onego mi bursaries, mong'eyo ni mama mauso alot cha onego promote biashara ne mondo wuoge alot mouse kibanda to yaw kiosk maduong' kata yaw supermarket. Kiyiero jatelo makamano, jatelo no bo change life ni. But kiyiero jatelo mang'iyo iye, ijni ok duong', ini dich marom nade mondo mi gweno kata achiel oromi, kata gweno achiel kami Chris okibotieko. Kitanda midwaro mondo mi midalose kata nyathi nyaka kata loso kichung'. Donge kamano. Tiyudo ni ng'ato dwano nyiew kitanda makia ni rom nade. Ng'ato dwaro ot makia ni rom nade. Koro kanyo kik wawach ni kuse. Nikech ana wuona senyisi ni kigo simu sani ni jaemba kasist mora mora. In fact abiro kaneno jaemba kasist moro ne ntie ka ego. Nyisa kaka setiyo kamo tuoni ana overwork ni awe tich kama na dhi holiday. Nyisa na dhi holiday. Donga koka romo kode ka. Nyisa ni we tich koro romo wa. Ise chosha wagi kazi, romo wagi tich. Mondi dhi holiday. Pesa mimiyo wakaya oko. As in magin loans. Ma pesa monego bed used well. Pesa ni kik bed misused, kik bed abused. Pesa onego bed used for the interest mar Kenyans. To leadership mamalo emonego stamp authority to ensure ni that happens. Baba onge serikal. Koro baba ok bi control pesa mitiyo godo no. Nikech pesa no ko biro to dhi itiyo kode executive and other arms of government. One kaka watimo oversight, yes. But oversight itime after. Koro yudo ni jatuo osekel, jatuo tho. Kore kichako penjo ni ang'o mano nego jatuo to kibochiero jatuo ni. Donge kamano. But before wachopo kanyo, kikwadhi ni wadang'iyo causation later on. Wakiwa gini. Kikwachak wacho ni yawa to gine cha postmortem wacho nang'o. Ang'o mano nego jatuo. Wang'ini jatuo ni osekele ka. Yath mane mwamiye. To wadhi thiedhe nade mar mondo dogot kowuotho. Koro leadership ma Kenya ka kwayo ker kaya malo. Sani wang' ker oseyepo. Ker oseng'eyo ni pesa lale Kenya ka zaidi. Ma ker bende wacho kaka joge moko mosebedo kotiyo godo kaka nambariche. Oseng'eyo ni kwalo pesa sana e Kenya ka. To en owuon wang'e oseyepo. To weche wang'e moseyepo ni sani koro ng'eyo ni pesa mora mora mokele Kenya ka onego tigo do ratiro makonyo jo Kenya. Nikech wabende ok bernwa kaka jaod bura. Ni wabende jopiny chandre to ji to winjo maber oko. Yudo ni 2 or 3 individuals winjo maber. Lakini jomodong' te gin joma kech nego. Gin joma nigi tabu. Kiyudo ka mama swekre osiepa. Kadhi uso alot. Kadhi uso nyanya. Kamoko uso changa. Kimakogi. Ka ng'ama baba dhi jua kali. Chiengoe. Kodok kata gi siling achiel e ot. To baba ni dwano puonj nyathi. Mama ni dwano kel chiemo e ot. Chris, gino lit kabisa. Ng'ato baro mana yien mondo mi okel chiemo e ot. Mondo mi opuonj godo nyathi. Tiyudo ni pesa, iwinjo ni okwal pesa billions. Mano wach malit. Emomiyo penji kaka jo od bura. Ang'o motamu loso chike mager manyiso kaka piny owacho onego bed ni tiyo kod omenda magikawo hola kuke pinje maoko. Osiepa, chike nitie. Wakuongo wa implement chike mantie. Kik wawacha ni losuru chike. Sasa ma gimoro wuok los chik. Sasa ma gimoro wuok los chik. Chik mose los mantiere go. Donge seche mikelo pesa ong'eni pesa ni onego dhi in this, onego bed allocated in this area. Kodhi e ministry ni to dhi. Kodhi in this area to dhi. To joma ochung' ne areas go. Dong bendo ng'eyo ni consequences. Makoro chike biro kanyo. Ni consequences mar misusing pesa ni or chamo pesa ni en twitch. Donge kamano en dhi e court. Anti-corruption bende waseketo. DPP bende wase strengthen. Ji itere court. Donge kamano. Chike nitie. But okodwa ni wachope level no. Wadwa ni jo Kenya mokwongo obed free. To ng'ato kuom chunye ong'e ni yawa kani donge chandruok. Kik iwe ng'ato e chuodho kanyo. Mak lwet jawadu ni. To mondo mi mak lwet nyawadu ni ber ka itimo ng'ono kitimo tich momiyi ni onego bed ni timo. Konyisi ni gera ror dam
gere. Kiki ka waror ni kora ror ni iyi kore aror dam. Konyisi ni los kimwarer to mfuki kore kimwarer. Ya, director mara nyisa ni saoniang kuro adhi kawo thuolo ni mondo amitwa kod jodak kata oganda mawuok Embakasi East. Nyisa ni ne iromo kod moko kibiro ka to ngisi ni tiyo maber. Inyalo nyisowa gigo kuom dakika achiel kende gigo misetimo e kar od bura ma Embakasi. Erokamano Chris. Nagombo mondo ichop kanyo kabisa. Magone Nyasaye erokamano at least ichop. Mokwongo kwaloso e wach mar empowerment mag joma mine. Joma mine wa empower gi weche mag table banking. Group maduong' sani mantie Embakasi East moting'o ji around 50. Moting'o Embakasi sani gisechoko pesa maromo around 800,000 mar table banking. Magibiro to giolre kacha to gitimo biashara. Grube mag yudhe asebedo ka empower. Wamanyo tich e Coca-Cola mantie Embakasi East, KEMSA, Kenya Airports Authority, Container. Gisebedo ka gimiyowa tich to wamiyo rowerewa. Kibiro korka weche mag bursaries. Asebedo kaka nyocha last week tena chiwo bursaries. Asebedo ka chiwo bursaries gi lweta nikech ang'e importance of the school. An bedo MP kawuono nikech school manadhiye. Debed ni onge school, dino kabiro Nairobi ka, dino kabedo MP, dino kadhi Nairobi University. Kidhi e weche mag ndeche, kwachako gi Embakasi Ward, nitie ndara machako from Tasia stage kadhi Catholic Church, ndara ogolam. Idhi chake kendo kaka waloso sani loso from Tasia Catholic Church kadhi nyaka Kwandege. Ndara maya Kwandege to Nyayo Gate B osegolam. Ndara maya Nyayo Gate B to Feather Stage osegolam. Ndara mawuok stage 75 kakalo Baraka mano Embakasi Garrison kadhi nyaka Riverbank, kadhi nyaka Edelweiss Primary, nyaka Jacaranda Roundabout ogolam. Ndara mawuok Jacaranda Roundabout nyaka B Center ogolam. Donom phase 8 ogolam. Phase 8 igolam this week. Arambe Sacco Road ogolam. Road madonjo Vumilia Slums osegolam. New Donom Road ogolam. Aya mago korka ndeche. Kwa dhi Utawala, Benedicta to Kinka ogolam. Bakita to Mwai Kibaki Road to Githunguri ogolam. Komarok Road to Ruai osegolam. Mano Utawala. Aya Utawala Ring Road madonje Shopping Center ogolam. Kidhi Mihang'o, ndara mawuok St Michael's Road ogolam. Hurlingham Road ogolam. Barabara mawuok Kayole Link Road ogolam. Manyanja Road in Donom ogolam. Mano ndara weya nyisi koropi, weya nyisi pi, weya nyisi pi dakika achiel. Pi waloso 14 million liter water reservoir container mating'o pi. Ma water mabdhi bedo pumped from Murang'a to Gigiri to Embakasi East. Wasetimo piping mar metallic piping. Pi dhi bedo distributed from Embakasi Garrison kumantie water reservoir to other areas. Wakunyo bowls, Vumilia in Upper Savannah, ntie bowl. Kayole gine Soweto Chiefs Camp, ntie bowl. Patanisho in Soweto, ntie bowl. Tasia, ntie bowl. Embakasi Primary, ntie bowl. Baraka Estate, ntie bowl. Mihang'o Secondary bowl, Karagita bowl, Mihang'o Dispensary bowl, Choka bowl. To bowl gi provide fresh water. Wadhi e schools. Kwa tieko. Angeni sachwok. Wadhi e schools. Donom Primary School osetimne renovation te. To chakre machni agero secondary school e Donom. Kidhi Edelweiss Primary, nyithindo ne dhi e Chomi Guomi, pit latrines. Sani agero 20 do toilets. Ma joma nyiri, joma persons with disability, joma chuo, joma walimu, ntie kanyo dhi yudo. Kidhi Embakasi Primary, atimo renovation te, aketo negi nyaka borehole. Anyiewo bus e Embakasi Garrison Secondary, mitiyogo gi Embakasi Primary Garrison, gi Embakasi Primary, gi Embakasi Garrison Primary. Anyiewo bus ne Utawala Secondary, mitiyogo gi Utawala Academy. Anyiewo bus ne Mihang'o Secondary, mitiyogo gi Mihang'o Secondary, Maua Primary, gi Mihang'o Primary. Agero classes Mihang'o Primary, ta agero classes Maua Primary, ta renovate Maua Primary. Taketo water tanks in all those schools, 6,000 liter water tanks in the skundego te makonyo josomo. To water tanks kendo benda keto in the whole of Embakasi East 50 water tanks makonyo ji kuom pi nikech pi is a problem kacha, ndeche be is a problem, employment bende is a problem. Embakasi Police Post, Police Station, wagero offices mag DCI.
wadwani wamed polise kacha mana mar konyo joma njori. Joma mero konego maki, joma uso changa onego weni usa changa no tamedo gi stock gi uso changa nikech ema gipuonjo godo jogi chieng moro ne konygi gibed obede mheshimiwa kata e tich moro. Ing'ada to tich ng'eny, tich koka ngine no ka overwork. Asingo wadhi luongi kendo mondo watwag about kar od bura ma Embakasi East. Kaka iselero no neren tich setimo maber. Koro wadhi luongi next time mondo walus about Embakasi East chakruok nyaka giko. Kapok watieko, ami thuolo seconds 30 mar ute minyalo miyo nyakwara Mugi ewi chal mar siasa Mapachokae kaachiel kod ewi bill mar BBI. Seconds 30. Erokamano Chris, ne nitie gimoro achiel kuom seconds 30 go wakaw second achiel mondo anyis jo Embakasi bende ni bills wasebedo kwa chulo negi e Kenyatta Hospital. Ne nitiere ng'ato mane nitie gi 2.8 million osebedo waived te. Jomoko bende bills gi bende ne nitiere matin, bende moko bende ng'eny osebedo waived. Koro kiya Embakasi East to in gi bill Kenyatta Hospital. Coordinate be officer Greenspan Mall kata opposite Donholm Primary School Sunrise iboyudo officer kanyo, andik ni barua, odhi waive ni bill. Golo maiti kaya kadhi dala tek, kata ka ng'ato tuo bende ang'eni joluo bende chandre kabisa, mana bokonyigo. Koro nyikwara Mugi, ago erokamano kuom opportunity momiya gi Lolwe TV. Tada kwau jokama, time ni en time mar riwruok, wariwre uru kaka jo onagi. To kwariwre wang'ni gini ochimo watir. Kik wabed gi divisions matindo tindo. Rowere matindo, anyiso ni wariwre uru. Kik lose hope. Kang'ira taneni. Kaneni tabenda nenra. Onge difference between in kod an. Ang'eni the same way mana wuok Nyalenda slums Kisumu kacha. The same way minya wuok e slum mora mora. The same way minya wuok e chuodho. Me make it in life. Don't give up. Make sure ni your feet is on the ground. To your eyes in the sky. Ruthless focus. Never lose the sight of a gazelle for a dashing squirrel. To mogik, make sure ni when you fall forward. Awe ukamano, eruru kamano minena, owetena, uonena, gionagite. Nyasaye oritu, erokamano. Erokamano Mheshimiwa Babu Owino jaod bura ma Embakasi East kuom kawo thuolo mari mar biro twak kod nyikwara Mugi e Lolwe TV. Kaka singo wabiro luongi kendo tim twak e yor adimba. Nyakwara Mugi, gimoro amora man gi chakruok ne nyaka bed kod gikone. Mano bende makelo e giko kuku mar wach odiochieng' ma kawuono ne watwak kod jaod bura ma Embakasi East moluor Babu Owino. Oriti masani nyinga Chris Owino.